nyinga Milton Ochieng. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya dhi tego tudruok e kinde kod pinje mamoko mag jiwo dongruok mar piny Kenya. Korwako jombete 11 e pachoka, jatend piny nolero ni tudruok ma kamae ibiro tigo de yaro tudruok mag keto mwandu e pachoka. Jombetre kod High Commissioners manorwako ting'o mano mar piny Pakistan Ibrahim Hussein Khan, Bernard Yohana Kibese ma Tanzania, Nasra Salim Mohamed Al Hassan ma Oman, Jibril Ibrahim Abdullahi ma Somali to gi Ali Gompur ma Iran gi Jenny Al Din mar Australia. I assure you of our support, my personal support, that of the government of Kenya through the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Issues, and that of the people of Kenya. Each and every one of you, as you go forth into your stations, I expect no less from you to push for the interests of Kenyans, Kenyan companies, Kenyan businesses, Kenyan entrepreneurs, to make sure that it is your responsibility to be available to support Kenyans wherever you will be,